Arwaki ni machiegni nyakwara moge jwange chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Maen chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kendo miriekni kaka nyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Lord. Kawuono nyakwara moge jwang ka wachako mesa mar ohala gi mwandu, wadamenyo ohala no mano mar twengo. Twengo pogore, funde bende opogore. Mana kaka talanta ibedo godo, e thuolo ni ntire kaka inyalo yudo yuto mari kalure kod tich mano ma itimo. Maen Sigan Collins Ong'anyo, mabende timo ohala e kaunti ma Nairobi. Tich mowacho ni biro kalure kod siso mosebedo kata koluwo godo chenro mopogore opogore, tainya kaka inyalo bedo kata kiloso mwandu kalure kod tich mano ma itimo. Tich mano chako timo tok wuok e mbalariany kendo wacho kata niero maen ng'ama en accountant. Kawuono tich ma otimo makelo ne chiemo e mesa en mano mar twengo. Collins Ong'anyo chakonwa kar kae komiwa sigana kaachiel koda ka gigo makete mondo dhi nyime timo ohala e kaunti ma Nairobi. Erokamano. Koro kachako gi nyinga iluonga ni Collins Ong'anyo. Collins Ong'anyo en ja Wagasi. Ulungo gini Jogwasi. But originally wanjo Suba. Kora ja Suba. Modak Gwasi. Yes. Ma timo biashara e boma kae mar twengo. Koro kobiro korka twengo koni watwango gik machalo kaka suit ma irwako. Watwango African kata kaftan yocho nango dongere koso the designers ilongo ni kaftan. Again waloso corporate wear machalo kaka uniforms mag joma tiyo mag kambi gi. Watimo weddings. Waloso the industrial wear mano chalo kaka ni overall, the aprons majiro koga ka donje kambi kage. Yes, mago be waloso. Kambi ni wachake 2020. Ndalo COVID chande, ndalo maika corona odonjo. Koro 2020 wakwatiyo so much nikech there was a lot going on. Corona odonjo, nitie lockdown, nitie ango gini kage. Koro 2020 technically ango gima notimo. Koro actively wanyawacho ni from 2021 ka koro gik moko piny osechako yawore. Ma koro ji nyalo move, ji nyalo romo kumoro achiel. Koro 2021 nyaka sani. Yes. Mwasebedo kotimo ohala nieri. Koro the joy mar loso gimoro ma yiero, ma imbe neno ni chieng' moro ji opari ni timo gimoro. Yes. Koro kana donje biashara nieri en nikech hera mana hero godo rwakruok maler. Pani maybe ka dok back to tinwa nana kaka ne ji rwakore maler, maybe joma nodak kod around. Koro nwagombo. Koro wacho ni ambe stimo ko chimoro kwa dongo. Ka Nyasaye ogwedha gi gimoro matin manyalo loso godo gimoro maber mondo manen malong'o, to I'll gladly do it. Koro kamano kana biro ma apoka yudora biashara nieri. Koro bang college nachako time kane college lakini matin. College en moro mana rwakora tu maler. Koro osiepega ka penja to lawa ni golo kanye. Takono gina nyalo loso ni. Ndalo chakata manange ni pimo akia. Koro ana gima time na go ngwecha disi. Toro kaka olawo angi fundi moro town. Mane loso na meka. Atero ne to dio ngwech to tero ne ngachande to miwa pesa. To kana e college ngene moro makati yudo siling moro 500 wiye. Mano is enough for you. Is enough to push you through the week. Koro mokwongo moro magini osemia ka korka twengo en ni ka loso ne ng'ato law modonjo mano ka ng'ani wuok maneno maber. Mano is my main source of joy. Ka client obiro ma order modonjo maler moraga sana. Then being ni an ng'ama be aero ler from kane wan gani high school jina to ga aero galer. Koran the joy of seeing somebody clean, neat and well groomed moraga maratari. Yes, another thing as compared to kaka nasebedo ga katiyo inenoga ngufu moro
iketoga kuma ondikie cha ma in gi deadlines ma nyaka itieki by the end of the day odiochieng' korumo. Koro aneno ni ngufu nero te kabira kete konieri amba gero moro matimore nade mamara ma focus akao energy no te aketo kaeri anjoga ka e chunya amor. Yes, being that near I focus the energy mondo alos godo gimoro of my own. Another thing kabiro korka time management. Biashara wanieri biashara wanieri sana ongega funde kaka joma wa koche jomiriambo. Anyalo konyi ni adhi loso ni launieri yude by a certain time to sechego kochopo. In fact inemi chakigocho ne fundi mondi penje ni inemi follow up. Yes, koro anatemo change that narrative. Agombo gani kanini ilongo nango gi kizungu wacho gani our currency of trade kaka kambi wani ilongo ni visco. Kaka visco en ga gik moko adiwa ariyo majorly. En ga honesty gi dholuo cha kani ilongo na bedo jadieri to gi reliability. Yes, koro honesty en ni abokoni ka gimoro nyalo time within that time or okwadhi nyale. Reliability koro biro kuma kakoni ni ginieri idhi ude by kiny to by kiny nieri okarit ni gochona ani mamanyi mondo ibitimre nade ibikao lao to gi tich maler. Yes, kechini tijo nieri simoko bede ong'eny ga gi biro gi duogo ilongo nango back and forth. Yes, mangato biro pimo gimoro kia okorome kia na winjore ni tim ma okatimo. Koro mago tekete ematemo gango ematemo solve. Mago the problems about the biggest challenges mwatemo loso karo kairi. Koro ngik moko ma every time kana ka client obiro oyudo ka lawo donjo kaka no winjore within the time mani wa winjore anjoka I'm just at peace. Yes, koro maga think of the major challenges again. The other one which is ilongo nango emanyacho ni challenge ma more face sani kaka jo designers ama funde matwengo locally gine the suits mobedo imported ama jo maloso ga ready made. Yes, chingeni they're our biggest competitors. Anoka okanega ngama loso ga timo godo the same biashara so much as a competitor, but ngama import maloso the ready made suits. Yes, okay, mondo mi ntie jomoko mong'iyo gi lewni moselosi no ongega ni funde jo miriambo ma okodo winjo stochi. Enodwa ne dho kaw suit kacha ndo timbre nade orwaki owuogo dhi kuma dhi. Yes, to in most cases king yoga sude geko okigol ga ng'ato maber. Kech ng'eni suit molos ni teka kawo measurements gi mwatiyo godo mwalosi godo maber ma it fits you well molo amore ma ready made chande. Yes, koro manato is something that we can work to overcome kaka funde waketa dilongo na wabeda jo adieri wa enlighten ji mang'eny mondo gi timbre nade gi bi walos ne gi sude ma opim molos locally kaeri. Okay, so mondo mingato chak tich machalo kama ere okodo gik mang'eny sana. Yes, number chiel yo onego beni bedo gi at least the knowledge or the skill marangoa mar running the biashara machalo kama ere town. Kechan kana chake amokwongo nini na dwaro dhiga mondo join school marangoa ma trained about fashion and design mana judo school within town. Alafu kana realize ni semoko bedo nini bedo machine ni de chako loso ginieri. It's good I bed gi that skill but ntiere a better way minyalo time godo.
All you need to know is have a basic knowledge about tuengo. Give the color combination, give the design aspect. Onegi bed ngat moro makoponi iyudo customer, inyalo explain ne migorne kata ni adaloso ni gima chal kama eri donge. Koro man just about the basic knowledge. And then you have to be a good marketer. Yes, dogi benya ka bed maleo. Mondo ibed ngat moro manyalo keto ngato piny mi wuo godo mi convince ni nyati moro nade anyalo so ni gini eri. And then nyaki bed ngat moro manyalo assemble a good team donge minyalo bed godo piny mi chak biashara makori ngeni nganyeri ananyalo keli donge ma manage ma design makoni adhi loso ni gima chal kama kora an gi a team matimo nade makoro the actualize maber muwuogi. Yes, koro en biashara minyalo chako kata kionge gi pesa mang'eny, as long as ni gi pesa moro matin moro monyiewo ni machine moro achiel ama ariyo mi chako godo tiyudo kata nya space ni moro kanyo, lakini the biggest thing en ibedo jadieri na miniga chako matin alafu timo na didongori. An kana chako kata man office ma chal kama na onge godo nanga gi corridor moro matin makani in fact seche moko ne kata mana convincing client ne nyalo so ni suit ka na tek client moko ne biro ngi winja ka gona gi mbaka to ka gi wuok gidhe chuth but no ka give up. Koro ichaka matin mashinde gi kitinde gi available ntiere ma gin sophisticated ma beche gi bet ni malo, lakini tag machine matin kinya second hand sani gin around from 25,000 iyudo godo machine maber micha godo mano mar tiyo gi stima nieri machon ka gibe ntiere gito beche gi ok ang'eyo sana but still ang'eni gene beche gi ot molo moko gieki. Yes, koro en gimoro ma ok nyako chaki bed gi pesa moro maduong' sana mondo timena de monde kichaki kiseng'eyo kumigole material maber to ing'eyo in gi skill mar tuengo machine isenyewo ichaka biashara. Koro mokwongo kabisa clients wayudo giga sana from referrals. Yes, iparo chin kocha kana koni gani our currency or trade en ga honesty and reliability and doing a good job. Koro magieki emose bedo ga pila maro matimo nade makonyo e biashara. Koro idoga ka loso ni lao the way mana handle godo biashara nero from the time mane wachako mwatieko yudoka imor ma igombo mana gwalo ilo nango gwelo siepi moro de mondo timore nade obione. Yes, iwachoga gikizungu ni when you impress a client, most of the first time clients gibedoga evangelists. Ja evangelist mano chalo ka jayalo ng'eni otimore nade oyalo wach maber. Koro our number one and got majorly through referrals. Koro eka wabira social media sani ng'eni wachopa point ma mondo mitim biashara ma dhi malong'o nyakidonje social media. Koro social media be watimore nade wa markete. Yes, sani be AI odonjo sani kata ntiere software zilo na ChatGPT danyalo tango ni sani ChatGPT tiyo godo mondo timore nade mondo abi godo gi content calendar mondo organize na godo maber kako nego beni watimo postings what you need to do at what time. Koro konyo waga sana gi social media. Koro kelo that traction alafu mondo ngeni mondo mebie biashara ni ongere malongo. The easiest way ma biashara nyalo ngere godo through mbui social media. Yes, koro again marketing koro ma idhia iwuotha mostly ana awuotha e company gieki sana the law firms the lawyers sama gani timbre nade rokuga suit sana. Yes, koro na all sample ga the law firms. Koro ng'ia ni kasa yudo kata mana ng'at moro diwa achiel e law firm moro tenema create connection kode to timbre nade open up to jomoko kagi. Yeah, koro it's easy for me. Koro nyaki team groundwork mano ma iwuotha ching chande kimanyo biashara referrals and sana social media. Koro wato mondo miyudwa wani chuny boma. Yes, mondo miyudwa wani chuny boma Nairobi CBD machiegni gi Supreme Court. Koro kibire Supreme Court building ma wantiere longo ni St. Ellis House
St. Eli's House en a building mantiere gi the Pronto restaurant ama Carrefour supermarket ma is opposite City Hall. Koro kibiro Kanyero, alafu idhi e second floor, office iluongo ni Visco. Kibiro Visco tibo yudo kanyo. Mondo mi yudo bende inyalo yudo wa e social media, inyalo oro inquiries through social media. Kidhi e Facebook waluongore ni Visco Designs, kidhi e Instagram waluongore ni Visco Culture, kibiro e Twitter Visco Designs, kidhi e TikTok waluongore Visco Culture. Koro wantiere social media platforms chigni te. Mibo yudo wa inyalo oro inquiries kanyo ama inyalo gonwa sime bende. Sime kigonwa ibo tiyo gi namba mar 07 05 04 88 and then prabich or 0705048850. Mano iyudo godo maber kabisa. Kija ndiko email bende inyalo oronwa ojumbe email wa en viscointeractive@gmail.com. Kanyo iro be nyalo yudo inquiries. Nyakwara Mogajwang' en geno mara ni isewinjo sigand Collins Ong'anyo, mabende nyaka sani ing'eyo ni nyalo chaka gi gino ma intiere godo matin. Koro ka iseyudo mwandu machalo kamae, kamachielo madani mondo mi warangi, iseyudo mwandu kendo intiere gi ot kata mwandu machielo ma iketo manyabedo kata ni gin kar dak kama oganda donje. Bende ing'eno nego bed ni irito mwandu no yo makare nyaka jogo mabiro limi. Maigi mo nitie gino ma iluongo ni domestic insurance mabende ichiwo kod CIC Insurance Group. Kawuono watwa kae kod jalony George Aduda mabende lerono mathoth kotenore kod kit okumbani inyalo tiyo kode nade. Ni maro leronwa kar kani wendo kobiro odi to samoro olwar piny, otegore, olwar kendo inyore. Nitiere okumba maketie yo makare marite kachiel koda ka ngimane e kinde magibiro limi. Nyabedo ni in kaka landlord, in kaka wuon ot, kendo mwandu mathoth mantiere lweti gin mago monego bed ni rito. George Aduda mawuok CIC Insurance Group miyo waler mathoth kotenore kod kit okumbani kendo ber mabiro kode kendo gimomiyo onego bed ni wakawe. An nyinga en George Aduda, an underwriter e kambi mar CIC. An atiyo as an underwriter. Underwriter, kin underwriter, wakauga biashara meko kumba. Wa ng'iyo mana kaka risk no chal, kasto wakao biashara no, wakete wamiji okumba no. Kapok wachako, ing'eni kambi mar CIC ni, wan gi okumba mopogore. Ti okumba mar geche, okumba mar ajali, okumba mar ot, okumba mar mach, nyaka gi mar kwelo. Koro kawuono adaloso wach mar okumba mar ot. Okumba ni mar ot en gi migape opogore. Nitie okumba mar mach ka odi owang' nyaka e piny kata ko wang' matin wanya chuli. Nitie mar gik ot nyalo bedo TV, radio, fridge, microwave, air fryer, kombe, mesa, kata gi otanda, kata gi lepeni. Koro gigo ka masira obiro, ka masira otimore, to oketho gike odi, kata oula obiro to oketho gike odi. Masira mar pi, mano be wanya chuli, waduoki kuma nitie kapoko masira no obiro. Ng'eni nitie jamopango ot, to nitie one ot. Mago, those are two different people. Koro, kin one ot, ikaw mar one ot, nitie section mar one ot, to kipango ot, ikaw mar jomopango ot. Nikech, ka okin one ot, to one ot okaw okumbani, to gimoro otimore e odni, idhi chulo e mfukoni. Lakini ka in one ot, to ikaw section mar one ot, in wadhi chuli, nikech isekaw okumba mar ot on the section of the landlord. Koro okumbani
okumba ni en gi benefits mang'eny. Kata kin won ot kata kin jamopango ot, ing'eni kin won ot to itimo renovations kata repairs to kidi olwaro piny oinyo ng'at mokalakala e pinyno, ng'ato onya teri e court. Koteri court, wan wabiro wakonyi gichul gi wach mar legal fees. Kin ng'amo rent koro ing'eni inya bedo gi welo e odi nikech inenimi intie odino at that time. Koro kin jamopango ot, kin gi welo e odi to gimoro timore kaka welo biro to gore piny e odi, ing'eni onya kawo legal action against what has happened in your house. Koro kanyo okumba ni mar ot odhi konyo gi chulo legal claims. Ing'eni kika okumba nitie gik mwalongo ni benefits, limits kata gi extensions. Koro kika package ni nitie extensions ma omi nono masenyisi go gin auchiel. Koro kida medo on the extensions, ida kao gik moko, ida medo benefits kata ida medo benefits kata limits. Koro kanyo nyaka wadi charge pesa moro kanyo. Koro wach claims no, wasebedo ka wachulo claims according to terms of the contract. Wadi chuli claim if your loss is according to what was on the contract. Koro mano apani asemi jibu ka kidwar. Kaka nyisi niya, ing'eni kapok wami bei nyaka warang gigi, nyaka warang odi, warang size mar odi, warang location, warang materials moko mantie odi. Inya bedo gi materials ma giero mach. Ing'eni mano wanya tami as a bit of a high risk. Koro ka wase ng'iyo gik mantie odni to wang'iyo structure mar odi, koro kanyo wadhi mi quotation modhi chalo gi the risk of your home. Mugejwang sigana mar Ohala kachiel koda ka duond jalony kanye madani mondo kago yweyo masani e chenro ni mar Ohala gi Mwandu. Waduogo mathoth e chenro ni, kik dhi mabor. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Mosainya niki. An kawuono nabiro kai mondo awachni ni wan ji ariyo ok wanyal riwo arus. Onge gima nyalo timo. Dwe mar aboro ni warwaki mondo iriwri kodwa e Injili ngima. Kawadhialo Camp Meeting 2025. Thuond wach en kik chunyu parre. Wabiro puonjore gik mathoth kaka puonj muma maler, rito ngima joot kod thieth. Kikibari, wabobedo kod jotich Nyasaye mabiro wuotho kodwa nyaka giko mar nyasini. Sawo mar kiche en mich nikech en gweth makende ma Nyasaye omiyowa mondo wakawe okang' makende mar pare mondo kik wiwa wil kode. Warwako ute e Camp Meeting 2025. Kik bai.
Machiegni kendo nyakwara moge jwang' e chenro ni mar Ohala gi Mwandu kendo en mor mara dipodi kete kar ka e chenro ni arinwa chaki nyaka sani. Ma en kidieny ma bende wabiro ka kod ja ohala mar juma. To motelo ne mano, wapar ni nyalo miyo paro mopogore opogore ma intiere godo kaka wanyalo bero chenro ni kendo wakelnige kamoro amora ma intiere e kido madwarore. Mane gimomiyo ornwa ote machuok. SMS line wa en 236000 kata e mbui mar Facebook iyudo Ramogi TV Kenya e mbui mar YouTube. Nyakwara moge jwang' ka warango ja ohala mar juma kawuono wadago touch e chiro mano ma Kariobangi North Market e county ma Nairobi. Kae warado kod nyadendi Olivia Atieno. Olivia Atieno kono wani igni moyo abiriyo mokalo en tich mosetimo kar kanye county ma Nairobi tainya koloso mago macho gin wuoche minyalo bedo kata ne loso gi sol mare kae to bang'e idhi kama chielo mano kama ithedho gi mondo mi wuoche obed gino minyalo tiyo godo inyalo wuotho kodo e sols ma uso kar kae molos kod raba e county ma Nairobi owacho ni ohande olak kendo oyudo dongo maduong' ahinya e county ni ma bende okonyo jogo mawuok oko e county mamoko mopogore gi Nairobi. Kawuono bende oyudo thuolo mar konowa kaka nochako tich machalo kama ne mar ok en raba kende mouso mano raba sols mantiere kar kae gigo bende mag loso wuoch ni ka to in bende janyuol kaachiel koda ka japuonjre makonyiewo wuoche to wuoche rumo tikawo wuoche iketo piny bende ing'e ni sol inyalo loko to kiloko sol ma en ohala mamiyo ng'ato chiemo kaachiel koda ka tich kamoro amora ma intiere. Olivia Atieno e ja ohalawa mar juma. Kumnyinga iluonga ni Olivia Atieno awuok Kindu Bay Rachuonyo dot Makotieno to kae atimo ohala Kariobangi North Market to atimo ohala mar sols wuoche bende waloso wuoche manyien mag back to school gi officials. To repair bende watimo like kaka koro nyathi nyalo dhi e school to gimarumo ga mokwongo en ga sol marumo ga mokwongo koro wanyalo wilo sol kaka koro magi most watiyo kod gi e wawilo sol waloso wuoche manyien ma official bende the same thing wawilo loso bende waloso manyien to asetime form like koro sani en kaka 7 years setimo alani okanyalo wacho ni ati orach kata ber lakini en mana effort ema ng'ato make mag sol na yero nikech onge gi ji mang'eny onge gi competitor mang'eny and then en gima unique kata in bendo kapar kan ninyalo fwenyo ni nitiere sol miwilo ka ng'ato wuoche ne oseti koro nobedo gi omia motisha gi ginene ni onge competition mang'eny and then en gima anyalo wacho ni en gima like en unique ka dir en gima joma ng'eny kia ni gimno nyalo bet like inyalo loso wuoche joma ng'eny ong'ega ni wuoche loso ga factory gikiaga nitiere kaka nitiere jua kali minyalo lose wuoche koro nitie gimiluongo ni pien wuoche by the donre en gi gik mang'eny moko chako kono sani nitiere gimiluongo ni pien nitiere Texton gimiluongo ni Stevina mochopi bochungo bedo koro iluongo ni apal eka chak koro kaw sol yuaye mobede e sol yuaye mondo ko bedo wuoche asebedo katime for 7 years pass knowledge ne joma chielo nitiere ji ariyo mang'eyo ma ochako time dala moro nitie Yosiaya moro nitiere Omabei magi yudo gineno kowuok kuoma but joma ng'eny dala kwanza en gi challenge kabisa joma ng'eny ok tim gini dala at least donge aneno ka maybe movement nitiere gik mano kanyal kelo sani akelo nitiere kamano kanyal chope like kanyalo keto ne ng'ato gik moko budhi nyaka dala
ineno mano kanyal ineno nitiere gik matimo manyo katim ga like koro keni kwa chako to pogruok nitiere like na chako piny ka maybe anyalo uso ne mana jo jirani mantiere kai lakini the more madhi mbele mabet at least ayudo jok mawuok mabor alafu make friends nyaka gini gi kampuni inyalo kelna gik moko and then anatio ausa and then achulo baadaye at least I make yani amako ground mondo wuoche obed wuoche ok anyal deal gi sul kende mani gima nitie koro nyaka bi adil gi pien antiere gi gik matindo tindo gik miluongo ni texon kaka mai mabedo between soul gi wuoche gi pien yenyewe mano nyaka bedi nitiere gima iluongo ni Stevina maracharni mano nyaka bedi in soul eyelets mano kamiso e wuoche tond wuoche and then laces nyaka bedi gum nyaka bedi alafu to nitiere types ariyo mar gum marachar mar ywayo wuoche to gi mar wango wuoche nyaka bedi wango bende koro mago nyaka bedi ok anyal dil gi sol kende sol ok nyal bet maonge ka fundi obiro nodwa nyiew sol to bro penji ni reusi miluoro godo wuoche ere gum vitu kama hizo koro nyaka bedi kod gigite kuom ng'at matemo ohala to pok ochung' ok anyal nyise ni ati yot kata ok anyal nego chunye ni otek en mana kujikaza niwach hata mimi ndio achop kae imeni cost mano koro ndalo mar corona apo ana feel like anyalo koro weyo niwach notek ng'ama dwa repair wuoche kata ng'ama dwa nyiewo wuoche manyien to kata gimo chamonge kanyo na feel ni neza change koro utaduoga awacho ni to kata ka change to mane mayot unaona koro gima neno dogo ochunga ma achungo nyaka ka an najituma and then maybe groups like ka koro intere groups maybe groups magagenene mag chama groups magagenene sako vitu kama hizo chengma afwenyo ni ati ayudo awachni lal maybe kuro by the end of the month kakura agoyo kwan wachisi antiere gi kama ndike kuro katieko month no kila month ne magoyo kwan mare mangeni kuro sani and I improve kata dok chien kinyalo yuda kichopo Kariobangi market to ipenjo stall number mano 282 no tibro yuda and then contacts magana bana magsimu en 07 200 923 86 anyalo nuoyo 07 200 923 86 marario 07 95 90 48 50 ya arwako uduto customer mura manyalo biro aloso adiligi back to school adiligi souls onyalo wilo souls wanyalo loso wuoche manyien ya machiegni rudi to Nyakwara moge jongwa koni ni pile ka pile sigana ka sigana mawakelo nien mar geri kendo mara neno ni yudo lony madwarore e gero ohala ma intiere godo. Kawuono wawinjo sigeni adek mokwongo kanyo mar Collins wawinjo jalony George Aduda kaachiel koda ka ja ohala machielo matiyo e kaunti ma Nairobi mano Olivia Atieno. Kuom welnigi duto nitie gimoro ma wasomo ikawe ikete tim ine kaka inyalo ran ohandi kata kaka inyalo tiyo kode yo makare mondo mi ohala adier okelni yuto madwarore ma bang'e iluongo ni mwandu. Adieri jo ohala gi yiere kodwa ni ohala kelo mwandu. Mane makelo e giko mar chenro turi koda kendo juma manyien ka wamenyo weli mamoko wamiriek ni kaka inyalo chako gi kendo tayo gi yo makare. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mi ne chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu donji e viewsasa.com.
modonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo.